But nitie gima dwa nyisi mapok iwinjo. Ni Bwana Lagat ma DIG en gi stations ma Kenya gi te mage. To kopo ni nego ng'ate modwaro, to konyal goli kucho no bio negi kanye Nairobi. Mane omiya wacho ni kopo ni en gimo tim gi lweto obila, to most likely en internal sabotage within themselves, ni mondo otim gimoro marach mondo riemb ng'ato. Nwacho kapar ni ng'ama akapar ni DIG mangima, ma is just a normal thing, ni nyalo man gi capacity mar negi kata Homa Bay kucho, ni nyalo keli Nairobi moketi e sel aso dhi onegi e sel, gima dhi implicate directly. Dwa chalo gi gima chiemo na wacho kata as jomoko loko upside down, kana wacho ni ng'ama influential ok nyal oro ng'ato no negi kendo chako dhi omako ng'acha mondo bi ofule. Uninfluential aori ni negi ng'ato chaka bira maki. Ok na wacho ni mane gima ji timoga, but mano en practice matimore worldwide. Mafia behave kamano. Mafia nyalo ori ni tim gimoro to chiegni kae gichako gi hinyi, iwinjo. So magi gin common. Omiyo kata mana issue mar obila motimre ni, wadwaro ni mondo team investigations ma broad, a wide net, mondo wang'e ni to ang'o mane nyalo bedo notimore. Gima ok ang'eyo whether Central